Lieta ka wachako en ni jotije moko e kaunti ma Kisii oyango ni jotendgi osebedo ka tiyo kodgi e kwalo omenda ka yangore ni dipo ka kaunti no wito marom siling milion 7 dwe ka dwe. Apisago ofulo ni gisebedo ka giyudo chudo mabalang' giyudo chudo mabalang' madirom siling 60,000 dwe ka dwe ka bende giduoko ne jotendgi 45,000 ng'ato ka ng'ato. Mibadhi ni osemiyo kaunti ma Kisii tiyo kod atamalo 58 mag omenda e chulo jotije ka chik dwaro ni osara kik muony mohewo atamalo 35. Gavana ma Kisii Simba Arati osingo timo nonro matut kogolo chik mar nono obok mag jotend migepe e kaunti no. Ya union ya wafanyikazi. So I'm their leader. Kama ningekuwa mtu chini, watu wangekula kiboko. Lakini sasa nitafuata sheria. Lakini hiyo sheria ikuwa kwamba ni mkono mrefu, ikichelewesha tutasukuma hiyo sheria ifanye kazi. This is my homeland. This is my county. Eti wameweka vijana wanatusi sisi kwa mitandao, wacha waendelee kutusi sisi. Nitafanya hii kazi mpaka wao wenyewe watakubali kwamba ile ujinga walikuwa nayo. You have given us your reports. We're going to check. I'm sitting down with my people. We're going through file by file. Tutapeana report wakati sasa tutaitana na nyinyi hapo uwanjani watu wote. I'll seek all legal means to make sure we have reduced that number, that wage bill, to 35.